kom nyowe nyithinde mang'eny. Tineno kata mana jodongo gi kadhi e yweyo. Samoro en gi nyithindo kata mana yawuoyi 5. Onge jaduong' mabiro luongo nyithinde te ni biuru ka. Kochakore kawuono an ndalo na koro rumo. Trevor ni e jatendu. Mani kelo lweny dalano mapok odwaro yudi. Onge jatelo mora mora maka nindo to we ng'ato mosiemo. Kane Jaramogi Oginga Odinga tho. Raila ne ok osiemo ne anybody. In fact, ji noduogo mbaka ni samoro neno rengo, ji ne para. Raila noduogo wuoka kien kamano, makoro telo ne oganda. Ok wanyal wacho ni jakom nyoko we ng'ato, nikech mano ok tiji jatelo. Mani kelo pogruok ne nyithindi manyi train. But gima nyaka wang'e, jakom nyo train dhano oko kama pok odwaro yudi. An achiel kuomgi, joma nyo students ge, mowuotho go, mopuonjo, monyiso gik mang'eny ahinya. Chieng' ma koro nonindo, kata mana noko osiemonwa ni koro kauru buru bed jatendu, ne ok owacho. Kanyo wawuok to wan kaka joma ni e National Executive Committee, wago through beam wakoni ng'ama nyalo stabilize nwa yie, nikech yie koro nyone gi apaka mang'eny. En Dr. Oburu Odinga. Tineno kwa wacho ni Dr. Oburu Odinga ma piny odhi adhiya mokwe makata ng'ama opingo timore nade. Onge. Dinyi wache rigo keyo dikoro digwere ka mapok odwaro yudi. Sawa, wija ni Eric wacho na ng'we wacho. Eric, ingeni wacho bar telo ni kata jatend piny Kenya bende no wache. Yie na wache. Ne wadwa siro Oburu nyaka dakika mokethore. Okay. Wach bar telo ni kata jatend piny Kenya